Facebook wacho ni amora nyengi kaka wanene kama piny duo onego bed ni koro chomo en ni wechewa onego bed ni koro wakuodho oganda mamoko ok onego bed ni koro ng'e pachwa. Tabu ma Jaluo osebedo go en ni politically ji ng'e pachwa e yo ma ok onego bed ni bedo kamano nikech Jaluo en ng'ama ok pand wach. Mano wach manichiere kaendi. Erokamano ahinya. Youth leader ma Kondele, Jimmy Magero, inyalo ng'isowa ni to piny onego chom kanye king'iyo kaka youth leader? Erokamano. Mokwongo kapok waduoko penjo mar piny onego bed ni chomo kanye, ne daher mondo wapenjre mokwongo ni sirikal en ang'o? Sirikal en riwruok mar oganda bed piny to giyiero ji matin madhi bet e bunge ma dhi loso weche ma thago gero oganda. To wechego gin weche kaka mag education, weche mag security, weche mag health, empowerment, creation of opportunities, gik machal kamano. Koro king'iyo kata katiba nyiso maber ati mokwongo ni power nitiere the people. Koro the people ema loso sirikal. The people e sirikal. Kadok e penjo mani penjo ka be wasechopo Kanan. Abo wacho ni oyo pok wachopo. Kanan en kanye? Kanan en county maonge mibadhi. Kanan en kama wanyalo yude education kila ng'ato, ibed nyathi ng'ano modhier, nyathi ng'ano momoko, kama iwuok inyalo yude education. Kanan en kama wanyalo yude health manikare. Kanan en kama wanyalo bet kama ntiere security. Kanan en kama jogo mantiere gi ng'ol be nyalo bedo represented kachiel gi vijana. To kwa ng'iyo county wa kata wang'iyo our nation also at large, be wasechopo Kanan? Kwadwa ng'iyo kwa wasechopo Kanan, magi gik monego bed ni wang'iyo koponi osetimore. To kapok gigo timore, pod wabor gi Kanan, pok wachopo. Tabo wacho ni gima Raila Amolo Odinga notimo en gima duong' ahinya. Kendo safar mar Kanan ne wasechako, to ne wachake time mane wayudo the new constitution. A new constitution no ka wa implemente fully kaka entiere cha, mane gima biro chopo wa Kanan. To implementation mar constitution no gisi ni gik minena awuoye gi ma en winjruok between japiny gi jogo matin ma giyiero madhi loso sirikal. Kotim gi wabro ng'iyo ni wachopo Kanan, to constitution omako gigo te. Koro mondo mi wachop Kanan nyaka wa implement constitution in its entirety. Katieko wang'eyo maber ni etelo to moloyo e Luo Nyanza waka ni pek mar telo mantiere Nyanza ka sana sana ne nitiere gok Raila Amolo Odinga. To pek mane nitiere tokeno nomiyo jotelo mane wantiere go ng'enygi noduogo modok chien e timo gima nikare. Koro Raila ema ne msalaba, wane wawuok to wadhi kanyo mondo bi omiwa direction. Tiwacho ni seche midhi migo chongi tie msalaba kanye kama richo ni iluoke te. Tadwa ni mondo aler gino mondo wawinj maber kabisa. Ne wayudo ka wantie gi jotelo mane gi mibadhi, to kane gidhi magichopo e tie msalaba to richo gi iluoko te. Ai to koro wayudo ka koro joganda wa ok yud dongruok e yo makare. Koro sani makoro osetimore marach ni koro Raila Amolo Odinga osenindo. Wachopo kuma koro chuno ni jatelo kat jatelo nyaka koro chung kien. Koro in msalapi onge msalaba makabiro dhi kucho odhi miyo Raila pek mang'eny. Ng'ato ka ng'ato nyaka koro ywak kabo nyalo ywak. Erokamano. Koro wadwaro ni jotelo manitie time must katie kumae awach ni amor sana gi gima Dr. Raymond Omolo timo, because he's been one of the quiet appointees mag government, but otimo tich ma ng'ato neno. We have seen a different initiative. Aneno moro mantiere Homa Bay, iwacho ni what? BI program. Kama nyithindo ipuonjo German, to kose puonjgi German e college, and then giyudo opportunity mar dhi tiyo oko e piny mar Germany. Magi gik mwadwa neno katimore.
Waneno other initiatives moko be motimo kachiel gi jotelo moko be matin mabe osebedo timo gik motimogo. Koro wan wakwayo ni sani ka wadhi, we are in such a transitional political period ma joma tindo nyaka wuog oko ma wang'ini wakaw spaces manitiere mondo mi wang'ini pek ma osebedo ka nitie mamiyo joluo othirore. Erokamano ahinya Jimmy owacho wach mangima mokalo. Mano kako nene. Joan